Kopogore gi weche somo nyakoromga jwang' mi weche motenre kod thieth. Riwruog Nases e pachoka ochiwo ndalo 7 ne piny owacho kod ten migawo mar thieth mar twak kodgi kendo manyo yore mag reyo weche mag Nases. Jagoro maduong' mar NAN Manoseth Panyako bende wacho ni tend kaunti ma Nairobi pok otwak kodgi e wi ng'anyo mar lakteche ma Nairobi. Nyakidi mioler. Kagitwak gi jofwambo e apise gibore Nairobi, tend riwruog Nases pachoka Kenya National Union of Nurses NAN wacho ni Nases okosebedo gi alwora makare mar tich kendo piny owacho kaachiel kod ten migawo mar thieth ok mi pek midhiero ma Nases kadhe. The Kenya National Union of Nurses and Midwives is gravely concerned about persistent injustices and systemic failure affecting nurses and midwives in public health sector. Despite their indispensable role in safeguarding the public health, nurses continue to face blatant discrimination, neglected agreements, and inequitable treatment. Kuom mano, gichiwo ndalo 7 ne piny owacho kaachiel kod ten migawo mar thieth mondo gilalre e wi ber alwora mar tich ne nurses, ka ok kamano gibiro chiwo notis mar ng'anyo. First 7 days we have issued is for them to engage us. At the lapse of the 7 days, we are going to issue now a strike notice. This is a communication to them that within these 7 days engage us. Within the 7 days, if they don't engage us, we will now go on the ground and engage all our members so that we get the views of the National Advisory Council to authorize to issue a national strike. Kopogore gi mano, gidwaro ni ute thieth kaachiel kod counties duto okete tim winjruok mar dok e tich ma higa 2017 ma giwacho ni chiwo lai makare mar tich ne Nases e piny Kenya mangima. Bende giywago bedo ni Nases mane ondiki e bwo orak mar Universal Health Coverage pok ondiki e yo mongirore kata obedo ni orak mekgi dhi karumo. Kuna watu ambao tunawaita waliandikwa na serikali UHC, Universal Healthcare Workers, ambao hatima yao walikuweza kuweka kwenye mikandarasi ambao wengine inaisha mwezi wa 4, wengine inaisha mwezi wa 5. Serikali iliweza kutuambia kwamba ilijitokeleza ikasema imetenga hizi pesa ambazo zipo. Wamelifanya budget ambazo hizo pesa zipo. Tunawauliza, mbona hawajaweza kuwapatia makaratasi yao ya kusema kweli wamewaajiri kwa haki na ukweli bila kuwafanya kazi kwa kandarasi. Hizi siku zinapotimia kwenda kuisha, wanataka waende wapi? Watakuwa watu wa Kenya wanani? Watakuwa watoto wanani? Kaluwore ni jochiw thieth duto e kaunti ma Nairobi oriwore gi lakteche ng'anyo margi, Panyako chiwo ler ni tend kaunti ma Nairobi pok otwak kodgi e wi Nases ma Nairobi riwore ng'anyo makamano. It is true that nurses are on strike and other health workers in Nairobi on genuine issues. Doctors have been out for quite a long time. Clinical officers followed, and now nurses and other health workers have also followed. We have not received any invitation from the county government of Nairobi to engage us. The only communication we received yesterday was when the county secretary was reduplicating and reduplicating the laws in the book, explaining to us, trying to educate us that health is an essential service, so on and so forth. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromga jwang' dakika 26 tok saa 1 mamidhiambo kapok akawo yo matin nasema ni moko kuom ote mabende donjo thuthu anno ka oro ote kotenre kod yiero maduong' mabende notimre e piny mano mar Uganda manyaka sani noseland kanyo ni Museveni e jatend piny mano mar Uganda e okang' mano mar 7. Kasomo ote mamoko obila Shemutho wacho ni